Nine tuke magadhula lig maduong' pachoka club mar FC Leopards oidho kendo nyake thuolo mokuongo e chung' mar timbe toklo club mar Nairobi United gonde 2-0. Naibois noloyore kendgi e dakika mar 20 mano otero tuge yweyo ka FC Leopards ni nyime gi gol 1-0. Mana kodong' dakika 20 to tugo rumo jatugo Kelly Madada nomedo ne Chui gol mar 2 mano miyo gi points 3 duto. Gor Mahia omako thuolo mar 2 ka gisetugo tuke matin kipimo gi FC Leopards e kinde ma Kakamega Homeboys nitiere thuolo mar 3. Naibois ndani ya Nyayo National Stadium. Wamejiita mkutano baada ya goli la kwanza. Bendera Ingwe ipo juu. AFC Leopards, ours forever. Ingwe yola ya Matere. Kona yake Tyson Otieno Tai. Anaicheza pembeni Julius Masaba. Maseven. Bebeto ametoka kwanza. Kelly, Boniface Kayo, Samuel Senyonjo, Kelly Okonji Madada amejitangulizia. Kelly Okonji Madada anabebwa juju. Fununu nzira, asali na maziwa mtupu. Utamu utaumaliza wanachui. Salimali anakatiwa mauno na Kelly Okonji Madada. Jenzi wanatisha hawa.